Jalonywa nitiere studio ka. Yiena mondo miye thuolo onyiswa ni nyinge ng'a kachiel kod twak mwadwa wuoyo odiechieng' ma kawuono. Machiegni penj laktar. Erokamano Ruth. Anyinga Dismas Ochieng Nyang'ute. An counseling psychologist. To kawuono wadwa ni wawuo e wach ma otenore gi ang'enge kuom nyithindo. Or violence against children. And then sama wadwuoyo kuom nyithindo kama waluoyo gi sheria ma Kenya wa, nyathi en ng'ama tok higni 18. Yes, koro wabiro ng'iye chakre ng'ama tis mogik nyaka ng'ama koro chiko higni 18. Seche mowacho ni ang'enge jalony Dismas, moro wanyalo rege matindo tindo wang'ane ni ang'enge ni, kowacho ni ang'enge to wawacho ang'o? Ka waloso kuom ang'enge, ka waloso kuom violence, waneno wanyalo kete matindo tindo, wanyalo kete kwinyo ma oket kuom nyithindo, gero bende ma ochomo kuom nyithindo, ich wang', gik moko ka ilago, seche moko en yore mang'eny, physical, ichwado nyathi, iwang'i nyathi, seche moko kata tim tora ma bende timonegi, mago te wanyalo keto kaka ang'enge me wawachono, ma itimo ne nyithindo matindo. Ma ka wang'iyo ka wantiere kod gero ma okalo kiewo, wantiere kod ich wang' kuom nyithindo, wantiere kod goyo nyithindo, wantiere kod rocho ratich nyithindo, wantiere kod gimoro amora mitimo maka gima inyo nyathini e yo achiel kata yo machielo. Wanyalo bedo physically gima mulo dende kata makrocho pache mama ikwe kod gik makamago. Magi duto te jalony Dismas ok inyisa ni mane ma nyithindo thoro yudo e ang'enge gi duto te. We amule matis gi Kiingereza mondo wuog maler. Ne wang'iyo physical violence, wang'iye bende in terms of sexual violence, wang'iye emotional, gi psychological violence. And mana kaka wasegi neno ni sama physical yudo ni ng'ato igo nyithindo, sama en psychological, kata mana yany, emotional violence, ayany, kata mana ng'iyo nyathi gi gero, ayenje matindo masamoro matindo, ayany onge matino ne nyathi, ayany en ayany, ayenje moko kaka miri chalo ng'er, e mind mar nyathi en gima nyathi ok nyal wilgo, makato bet ng'ama duong' nyaka obi opar nang'owa, mae ng'ama ne yanye gang'owa nong'er, mae ng'ama ne yanya ni jachien. Then wanti mar rocho ratich gino, ma waluongo ni defilement, ma en onge bura mora miwache sama nyathi otimo ang'owa oroch ratiche. To apani gima duong' bende monego bed ni wang'eyo ni samora mora mwaloso e violence kuom nyithindo, ng'ata magoyo nyathi, ng'ata mayanyo nyathi, gima onyiso dok piny kabisa. Kata area mora ma violence ng'enye, kaka mwaluwa kucho wabiro wacho kuonde ma mago ng'enye, onyiso kaka ji nitiere piny. Ma ng'ato momako nyathi chwado, o communicate kaka pod intiere piny kabisa. Kama ng'at mamako nyathi timo godo tim tora, in ng'ama ni piny kabisa. Area mantiere nyithindo matindo ma ng'eny mantie gi ich, nyathi mora mora matok higni 18 mantie gi ich, nyiso nang'owa ntiere tora moro motimo, ntiere violence moro motimne, to samoro ne ok otimo ang'owa, ok obedo addressed. Wang'e ni statistics, jalony, wang'e ni statistics wa ni chal nade, nikech awinjo kimulo kamoro kanyo ni ntiere gwenge moko ma timbe gi samoro ng'enye kipimo kod gwenge mamoko. Statistics chal nade kata kwan chal nade? We achak gi mwalowa. Mwalowa kaka Homa Bay. Nyalo paro diere moro ne ntiere ma nyiri mano mako ich ne ni malo kabisa. Mamano wanyalo wacho ne duoko nyiso dok piny kabisa. Koro Homa Bay osebedo kaber ahinya, and sani kata mana Siaya, kata mana Kisumu, ntiere tich mwatiyo kaka mani, to gik me walose kata mana kawuono
nitiere kuonde machalo kaka hotspots kwang'iyo kaka mwalo kuno hotspots kamora mora ma nitiere slum kamora mora bende ma samoro nyalo ni piny nyalo ing'eni nitiere kaka otudore bende kata gi frustrations koro yudo ni ng'ama frustrations kailago nyalo timo ang'owa jimbo gine kailago koro cases kata mana sani kwa winjo radio winjo nyathi ma kama ng'ani ogo nyathi motim nade the other day kata Kisumu nyithindo cases ma winjo kuom nyithindo apa ni onge odiochieng' makalo mamoro ok obedo reported taparo ni mabedo reported go gin mana tin gi ng'eny gi samoro ruma ma ok tim ang'owa ma ok bed reported. Ok ang'eyo tudruok e kind dok chien kata yore mag dak kuonde mongohore kaka slums kako tudore kod ang'enge kuom nyithindo moro inyalo enlighten wa moro inyalo puonjwa mana matin nono ni ere kaka dak e slums kata ere kaka dok chien kata nok mar omenda nyalo tudore kod ang'enge kuom nyithindo kata kaka nyalo medo ang'enge kuom nyithindo. Kwang'iyo gimoro kaka poverty kata mana somo matin nikech nitiere bende tudruok gi somo matin kata gi poverty ibiro yudo ni kata reasoning yo mwang'iyogo ni mae gima ber to mae gima rach samoro yudo ni otim ang'owa odok piny matis and then ng'ama samoro yuto ne ok otegno maber yudo ni en ng'at ma entie gi frustrations koro ibiro yudo ni yot kata mana goyo nyathi yanyego to onge ng'ama bende goyo nyathi to ok go minot ma ng'ata ma goyo minot nyaka yud ni nyaka nyithindo ang'owa nyaka nyathi bende otimo ang'owa nyithindo ogoyo kata oyanyo and most of the time ibiro yudo na yenye mwatiyogo ma iyanyogo miyo cha imitimo go ang'owa emiyanyo godo nyithindo bende kama ji odaki gi kwe maonge koko ibiro yudo ni kata mana nyithindo bende otimo ang'owa obedo protected gi onge gi weche makamano moro mana kaka iwache no weche mag nok mar omenda weche mag dhier nyalo miyo ng'ato bedo frustrated koro seche ma iye sik wang'a gi gik moko koro omanyo kamoro mopani yom ma thothne en ng'ama miyo kachiel kod nyithindo koro yudo ni thothne ogolo mirima kuom nyithindo ogolo mirima kuom ng'ama miyo to kong'eyo ni seche motimo ma atorocho ratiro mar nyathini e yore mopogore opogore mulna mana matin nono ka ponono ni nyathini oroch ratiche e yor ayany wabodonje mamoko ka ma physical wabodonje nyaka ma sexual ma obamb nyithindo kod weche makamago kuom higni maluwore kata madhi mang'eny chandruok mage midhierni mage ma nyathini nyalo bedo godo e ndalo mabiro kata kosebedo ng'ama ng'ongo. Achiel en ni ng'ata ma owuok e violent background en bende ng'eny nitiere thuolo mang'eny mondo obed gang'owa obed ng'ama ohero ang'enge mohero lweny ka en dala kucha igoye ong'e ni mane yo miloso godo conflicts e school kata kuonde ma gintie go gi jowetegi bende en mana goruok no ka en ayany nikech nitie nyithindo samoro onyalo tiyo ga yany ma en okia kata ni gini en ang'o mana nikech owinjo gande gini kete mang'owa kitiyo godo kuome e dala koro ng'at ma samoro kalo kuonde mag ayany kata itimo nade ibiro yudo ni en bende nikech mano emotional violence or psychological violence en bende ibiro yudo notimo ang'owa oyanyo mana jok moko bende kamano. Mama bende nyalo kelo negi chandruok mang'eny mokalo nikech seche mitho yenya ok ing'eyo ni dhi rado gi ng'a mbele ka seche ma wang' idwa ni gori gi ji ang' ni gori ji ma ang' ni donje chandruok manyalo rwaki kata jela ma ang' noroch ngimani tiende ni ngimani ok bet maber ahinya kamano. Wadonje kidieny machielo weche mag physical violence ma koro en gocho maching kwang'yo physical violence gibiro ga kidienje mopogore opogore koso teka ni go nyathi mano en violence onge kiwango mora mar goyo nyathi kata chwado nyathi minyalo wacho na achwada matis nikech pain in fact pain onge rapim mare late onge rapim mare ma ok dang' wach ni achwado landa achiel mana to ogo koko to moro to chwada par in fact it's okay ntiere Olanda parcha ng'at mowuok from violent background mong'iyo gi chweto cha apar go samoro kata tim ang'owa ok rome and
ibro yudo chwado nyithindo, inyalo go kuome gimoro, samoro ikawo kata pass, mano is very common. Chuo tiyo godo kabisa, iketo either itoke kata bamne, gik moko ke mago physical gima igo kuome matimo ang'owa makelo tuo mowiye, chwade, ang'o girego. Yeah? And magi gik makelo lit. To it is gima bende lit kabisa ni ng'enyne sama iketo lit kuomi. To ng'ama keto lit no bende chuni mondo kik itim ang'owa, kik iyuagi kata kik itim ang'o, kik igo koko. Koro iyudo ni wabet gi ng'at ma odhi okano mirima. Yes. Koro ng'ama odhi gik machal kamano en ng'at ma wawacho ni kethe rach. Yeah? And mage kaka cases moko makata iyudo ni ng'ato nek moko maseche gi timore, tinde timore, ma ok inyal kata explain. Ng'ato luongo kata mana nyako biro lime, titimo ang'owa, you end up nege. Mana nige samoro conflict moro matis, ne ok uwinjoru e gimoro man, to mae wantie, waloso kuom ng'at mantie gi mirima ma osekano kuome. Onyalo bedo ni osekane kuom higni mang'eny. Koro yudo mana yo motimo ang'owa, ma en bende mondo mi godo ng'ato lit. Kaka nomiye lit. Kaka osemiye. And then gimaduong', ng'ata ma obedo subjected to pain, ok ginyal relate, ok ginyal bedo gi tudruok gi lit ma ng'ato winjo. Koro emomiyo onyalo timo ni gimoro ma lit ten ok one. Maseche moko wapenjore gik moko kotimo wacho na to mae ma bende ne dhano adier motimo timni. Koro ng'eny jogo gin jok ma samoro nokale ang'owa pain kabisa. E lit ma koro gidhi gikano mirima. Ok ang'eyo ka nitiere kaka inyalo choke kata kaka inyalo bawe kata kamano ma pod wabodhi nyime kod gomba. Kawuono ne wantiere kod case e Nyakalondo mar Ramogi ma bwana moro nochadho jaode monego. Wira ni mamani nowuok oko gi simu. Ng'ato gochone to wuok kaw simu oko. To koduogo to chaka ni mano ng'ama gochoni no to kamano. E gwengewa ma Kaluo mano chadho gi beti mano tho gi kanyo. Ma en case ma pod fresh mokalo. Ntie gik moko makatimore kaka kailago, ok inyal understand E face value. Mae en ng'at ma wang' ichak ng'eye chakre tinne. Yeah? Ni tisne nobedo nade, skunde nobedo nade, ka nobiro malo, parenting ne chal nade. And therefore parenting en gimoro maduong' kabisa e ngima dhano. Kakitimo yo mitiyo godo piny kae mar kelo nyathi malo, ema dhi nyiso ni kobet ng'ama duong' odhi bedo machal nade. Nitiere kizungu moro, nitie dhok moro mawacho ni nyathi en janyuol mar ng'ama duong'. En gimoro ma king'iye kamano ok iwinje. A child is a parent of an adult. Tiende ni kaka iketo nyathini piny, kaka oa piny, e kaka odhi bet maduong' ka en ng'ama obedo maduong'. Ka en ng'ama nogol piny gi lit kabisa, gayany kabisa gi gang'enge, en bende kobet maduong' obro bet mana nang'owa, mano e yo monyalo temo emonyalo luwo. Yeah. Kapok wakawo yweyo nikech aneno ka thuolo oseromo mondo wakaw yweyo wa mokwongo. Kesa ina makoro wacho mano timoreni. Ne nyithindo mane nitiere family ni kata ne nyithi mama makoro nonegi ka gineno ni nyithi jaduong' mano nego min gi ni. Ma awanyalo kete e form mane marang'enge nikech ma bende nang'enge kuom nyithindo gi. Witnessing death, neno kinego ng'ato, and ma ok ng'ata ng'ata. Ma en minu ma ing'e ni miyo onge ng'ama wan godo gadieri moingo minwa. Kata ng'at ma intiere godo machiegni machal gi mamau. Yeah? Koro magi nyithindo ibro ng'iye ni, okay, ing'iye in terms of violence they witness, in terms of trauma. Yeah? Lit gimoro mane wawacho ni gik moko maweyo mbala e chunywa. Koro gine kailago. You know? Ma ibro yudo ni magi kantie nyithindo matindo. Kaka sani, gima nyithindo go dhi through en gima ok inyal timo ang'owa, onge ng'ama nyalo ng'eyo, onge ng'ama nyalo winjo. Pole cannot be enough for them. Magi nyithindo masani ok nindi, magi nyithindo masani kata chiemo girego ok chiem, so many things, gik mang'eny kabisa matimo ang'owa madhi e wigi. Yeah.
Kama intiere nyakwara Ramogi Ajwang', nitiere yo moro amora misebedo kiketo godo ang'enge kuom nyithindo. Moro ikete king'eyo, moro ikete koking'eyo. En ang'o ma watimo ne nyithindo gi? Ndalo gi mabiro gibiro chalo nade? Ngima gi makiny biro chalo nade? Bende wang'eyo ni magi gin gigo manyalo rocho ngima nyithindo chutho molokre ng'at marach ma moro nok onego bed ni obedo ng'at marach. To en ang'o mwanyalo timo? Po nono ni wasebedo kwatimo gigi to kwang'eyo. Bende wanyalo choko gi koso, bende wanyalo kete mondo mi obed kare. Yenwa wakaw yoyo nyakwara Ramogi Ajwang'. Kwaduogo kidieny mar ariyo kadwa nubai kata matin kikisudi. Nyakwara Ramogi. Regulation okodhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Mibadhi ma wuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kande. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gige waduto te. Ok diang' wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, saa adek otieno, mana e Ramogi TV. For me to sit on an executive committee, it actually took close to 18 years. So I started off, at the very bottom. See, the other day I did an interview where they said, what was your first paying job? And it was actually in a coffee shop. I could not understand how people could spend 250 shillings buying a cup of coffee. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Ok wanyal rito mondo wadhi kodi e wuoth mopong' gi mo. Fweny sigendni mabeyo miwuoro. Tugo tuke mabeyo. Rom gi osiepe manyien. Puonjri gik mabeyo e wuodhni. Crispy chicken, coleslaw, tomato. Mustard. Solo siepeni kendo ikri ne mor e rogo mar nyithindo. Chieng' ngeso chakre saa 3 okinyi mana e Ramogi TV. This week, Citizen Duka and Quickmart are bringing you an amazing deal on grocery shopping with Mama Soko. Enjoy skuma and spinach at just 20 shillings each, carrot at 99 shillings per kg, and onions at 69 shillings per kg. It's super easy. Just dial *487*5#. Choose what you need, make your payment, and get a message to pick up your order at any Quickmart supermarket near you. Fresh produce, great prices, and no hassle. Shop Mama Soko today with Citizen Duka. Citizen Duka, the home of discount. Ang'enge kuom nyithindo. Gin gigo ma ipidho ka kodhi moro matin to bro dongo mobedi yien maduong' ma moro ka ang'i tong'e kogore piny to dhi gore piny gi kethruok mang'eny matamre gi nono. Seche ma kodhi ni pok wapidhe, samoro wapidhe kwang'eyo, samoro wapidhe kok wang'eyo. En ang'o gini monego bed ni watimo? To gin jomage mathoro kelo kata mathoro keto ang'enge kuom nyithindo kanye kama wantiere. Samoro kipenja anyalo wacho ni moro jogo mantiere machiegni kod nyithindo gi, kuom ranyisi jonyuol gi. Thothne nyalo keto physical mar goch cha, kata emotional mar wuoyo ne nyathi marach, mar yanyo nyathi. Samoro ginyalo bedo jogo mantiere machiegni kod nyithindo gi kaka nere gi kata weyni gi. Okang'eyo jomage mathoro keto ang'enge kuom nyithindo. Ng'eny jok ma kelo ang'enge kuom nyithindo unfortunately gin jok ma onego bed the same people monego bed ni ritogi. Yeah? Wantiere gi parents, jonyuol. Jonyuol te miyo wuono
and ng'eny gima bende nyaka wang'e ni sama ji ariyo ka ok winjre to ng'eny ne ng'ama dhi hinyore ka gin nyithindo. Ya mama samoro kosana gi baba odwa no yanye ta yanye wang'o timo ang'o gima wiye duong' ka wi wuonene gimoro kama to ayancha e wiye ting'eno chopo ne ng'acha to ento okelo ayany kuom nyathini to kia then kata mana jopuonj e piny ka an e ngimana onge jok mosemiya kana piny jok manochwada marom gi japuonj and it is unfortunate. In fact apani jopuonj onego ng'e onge ng'ama nitie gi jowasigu e piny ka marom gi japuonj. Ka ng'ama dwa yanyi kaka ifuo kaka ong'er, ka ng'ama dwa yanyi kaka in stupid fool, ka ng'ama dwa yanyi kaka ofuo ka jodalagi en japuonj. And jopuonj unfortunately bende gin bende ma jok moko ma sama ji ose succeed then they become very proud. Ni kadine ok an in. Kadine ok an dikoro ok ni chopo kanyo. En mane samoro ok wanyal paro ni ok inyal mana paro kaka chieng' moro ni dwa nega. Kata mana jonyuol nitiere onge ng'at ma ok nyal paro e ngimane odiochieng' mo ma samoro janyuolne nodwa nege ogoye modwa nege. Mantiere moko ma samoro nitimo kamano malal kabisa. Mantie kata mano dhi kabisa. Jopuonj kata mabesa mono chwado nyathi ma nyathi owe skul kabisa. Udogurado bang' higni aparo ni mae ng'ama notimo ang'owa omiyo awe skul. Koro jopuonj jonyuol uncles sana wetegi wuonewa neighbors bende jotelo mane kanisa kanisni masamoro idwa puonje ji obed kata Catholic masamoro idwa ni puonji timo dini ntiere samoro del kabisa madhi mbele kucha. E mosque awinjo ni koro oliche gik mage mako gande mamago teto ging'eyo jo Waislamu ng'eyo ni onge kamigoyogie marom gi mosque. To koro penjo machielo ma samoro bende wang' bago wane sama padri ochwadi for example kata ja pastor wang' idwa tero ne wach kanye to magi jok ma waten ang'owa gi Nyasaye makaber to nego bede ni gitimo maber mokalo kanyo. Yena mondo mi ang'adi ka wachni pok olal na wamulo kata jopuonj kachiel kod jonyuol. Wantiere kod discipline kod violence. Okang'eyo ni discipline nikech wacho ga ni ka spare the rod and spoil the child. Mano en wach mano wacho ni wacho kata ni wan debe ni ok ochwadwa moro dok wadhi skul e yo makare moro dok watimo achiel ariyo adek. Boundary bedo ga kanye kata tong' bedo kanye mar rie nyathi kod mar rocho ratiche makoro wanyalo wacho ni en ang'enge nikech nitie nyithindo moko mabe koki mana matin nono to nyalo bedo tich matek matin. Gimora mora miluongo ni corporal punishment. Gimora mora ma inflict pain. Ayany mora mora miketo kuom nyathi. Constitution 2010 mano no serumo. Corporal punishment onge and discipline. Penjo kae ni wang' idhi pimo pain idhi pimo nang'o. Achwade achiel mae ok lit ahinya to nitiere ng'ato ma en achiel no ng'at ma ok ong'iyo gi pain cha onge gima lit ne moingo kanyo. Koro discipline kiloso kuom discipline wantiere gi non-corporal methods of discipline and one of them is just engaging a child losa gi nyathi mong'e ni mae rach ma yore machielo minyalo tigo no itimo marach to samoro amora ma ng'ato timo kama okabi weni thuolo mondo itimo ang'owa ntiere privileges moko mitimo ang'owa mimaye to magi ok warit nyaka gigi timre to ng'enyne warito nyaka mistake no timre kore kwadwa timo ang'owa either idwa chwade kata idwa nyise ni mae rach gin gik monego bende watimo ang'owa waloso e kodgi. Challenge mar parenting is not just okena giving orders tema kikitima but onego bed bende keto nyithindo walos dialogue ma rach sama koro waketo ni gimoro amora kote idwa ni chwad nyathi gimiluongo ni discipline to ibro ni kata kapo ni ng'ato
kalo ratiche samoro ok onyal timo ang'o. In Ok fact, obi ng'eyo pogruok. ok obi nyisi. Ya, ka igoya dala kato ng'ato bende ogoya oko kucha cha. Onge kaka bro nyisi. Ka iketho rach ticha dala ka to ng'ato bende oketho oko kucha. Onge kaka bro timo ang'owa kaka nyalo nyisi. Koro nyaka waket nyathi koa piny maging'i gi dialogue. Ong'en okay, my family rules mag school, gin kama kama. You should not do that. Macha kitimo, this should be the consequence. Yes. But gine mar pen kato bed manolanda achiel. Ang'eni en wach mar gima muma wacho ni spare the rod. Ang'eni nyaka neti mang'owa ne wuogi. Nyaka ne bi etwagni. Nyaka ne bi. Nikech ing'eni samoro bende wang'iye kaka oganda, wang'iye kaka jorotenge. Ni bende ni wach moro mwacho ni nyithindo tindo ok chwadni. Emomiyo weche mag kata timbe maricho odhi malo. Weche mag njore odhi malo. Kata kamano kwa we mano matino no wadonja ne weche mag sexual violence. Sexual violence bende ng'eny jok matime gin in fact jok ma samoro wabedo entrusted to jopuonj mago cases mosewinjore samoro nyithindo ma ji odak godo kata ner nyathini e ot kae ng'at marito dala cha shamba boy moro you know gi jok mana machiegni kodgi and nitiere kata kuonde moko mang'owa manyaka wuon nyathi otimo ang'owa otimo tora gi nyathini to samo otimo tora ni apa nitie gime wasewacho ka ng'ata mager gi nyathi ok inyal bedo kiger gi nyathi to min gi to in go gi kwe so samora mora ma ng'ato nigi koko gi nyathi min ode ibiro ni nyaka nyithindo bende otimo ang'owa nyaka nyithindo bende en godo gi koko. Seche mwang'iyo sexual violence wakete e kidienje mopogore opogore koso bira dichiel kamano ni sexual violence pono ni wan gi kidienje gi thoro chalo nade? Adwa bende sama waloso sexual violence ne kik wang'i mana nyako kende. In fact gik matimore sani ni kata mana nyithindo ma yawuoyi rocho ratechgi obedo malo kabisa. Pogruok nitiere kae nyathi ma inyo gande dala cha apa nasemule ka dala kuchi goega to gima kamano timore ne oko onge kako dhi timo ang'owa kaka odhi report dala ka nikech gima pain timo nwa gima lit timo e dend nyathi ni okawo rieko ma nyathi nyalo report godo koro self esteem odong' ma en ng'at ma samoro kata gima ber kata gima rach ok onyal wacho to ka ng'ama onego bed na report ne cha ema ger kodi kabisa koro samoro kata ka nyalo timo ang'owa i report bet ne gima tek to nyithindo mobed okel malo ma onge pain with non corporal means of punishment ibiro no ging'eyo ni mae rach ma kotimore to nyako timo ang'o kendo giwuoyo kata ka idwa mana obed nyathi ma nyako to idwa chunge yo to wacho ne ok adwa timo ang'owa ok adwaro yo man ing'eni an nyathi ma nyaka ing'eni an nyathi skul gik moko ailan ma samoro in eme iloro ne nyathi ok nyal wuoyo kata gimoro time kata gimoro hinye ok onyal wuoyo. Nitiere nyathi moro mang'eyo iluongo ni kamam wuoyo ma onge ng'ata manyalo timo ne gimoro marach mowe moko wach apa ni manyiso gimoro kaka odongo kata kaka ipidhe manyiso ni ka gimoro nyalo bedo marach to yot mondo mi janyuol ong'e ni gimoro rach. Sexual violence ka joma ma thoro kelo kata thoro keto ne kuom nyithindo the same people manamo wacho obed jopuonjo jok mantie kodgi machi ng'ato miketo rito dala ka ng'ato miketo rito ot kae wadu moro jok machal kama neighbors to story mara mamno that's kamam apa ne mano nyathi ma yo ma ikelego in fact onego bed ni neno nyathi to you can predict na ng'eyo nyathine kaka nene jonyuole chal kama to bende koro kaka mamno
nikech kia mar ji bro ng'iye ni nyathini kihere here, you know? Nyathi manyalo engage welo mabiro ni oyawre uru yawa ubiro limowa an nyinga ng'ane tibiro yudo ni nikech wan ne wakalo no dinwa kabisa kuatin ibiro nyathini nyathi ma kihere kabisa ya koro apani jonyuol kamam timo maber. Jonyuol kamam timo maber. Yes. Erokamano ahinya. Wabo ka oyweyo nyakwa Ramogi Ajwang'. Kaeto ka waduogo to wabodhi nyime kod kaka wanyalo geng'o ang'enge kuom nyithindo. Onyalo bedo maparo mar physical mar del, onyalo bedo ka irocho ratiche e yor bembo, ma bende sani irocho mar nyithindo ma yawuoyi bende e ong'ala mamalo mokalo. Moro kinyal ng'eyo, nyathini ma wuoyi samoro sik ywak ok odwa dhi e skul, no ok odwa dok e boarding school, ti kasi akasa ni doga. De bede ni nitiere gimoro madhi nyime e ngima nyathini e skul momiyo ok odwa dok. Kik idhi mabor kik isudi. Kwa majina ni Peter Kariuki Ngoge ama Kamlesh Styles. Nimekuwa nikicheza kwa muda. Natoa na win 50,000, 100,000, 200,000. Leo nimekujia check ya 675. Nikihesabu zote naweza kuwa nimewin 1.3 na nitaendelea kucheza. Changamkia Aviator on shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Ugandawa? Adhi primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kalerte ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigandgi magimopondo. Siasa ka ng'amo ywaye maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o magitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod buot nochaka ne bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Dial *811*709# to get How Great Thou Art as your skiza tune. Safaricom Sambaza Furaha Caravan ikishirikiana na Muga FM tunakuletea Sambaza Furaha Meru Edition tarehe 21 na tarehe 22 mwezi huu wa Novemba. Utapata kujumuika na watangazaji wapendao wa Muga FM kama vile Jamlek Mwanonte, Mugongo, Tesa, Mukirio Kusimba na wengine wengi. Burudani litapeperusha na wasanii wapendao kama vile Mudhengi Dagara na Kaklani Morangeri. Tarehe 21 Safaricom Sambaza Furaha Caravan Meru Edition inaanzia Meru Town, Makutano, Kenjae, Murire, Lare, Maua na hatimaye Mekindori. Usikose kujumuika kwenye shamra hizi za Safaricom Sambaza Furaha Caravan kwa hisani ya Safaricom na Muga FM. Apani en giwuoyi no. Mane gimomiyo nosi mosimbe sani. Hello. Ang'o marach kodi in? Nyasacha. Anasegombo bedo gi nyathi. Timna dwacha. An ok adwa ni ng'e weche gi e yo machal kamae. An naketo singo gi dida ni. To in ing'eyo maber ni an ok anyal paro kodi kamano. Rakbir! Mora mintiere machiegni ma en chenro mar pogore chenro mitayo ni kod an Sharon Olam. Nyaka ifweny
ni rangi mane, kiriwo gi rangi mane to golo rangi mane. Wan kod sunga nikech kit pok manie alworawa. Rangi mag pigi eki gin gitwo piny. Riwri kodwa e pok opogore ka wamenyo pok kod talanta makende. Marketing ng'enyne atiyoga gi Facebook. Mana e chenro mar pok opogore. Chakre sa 2 okinyi mana e Ramogi TV. It's an extraordinary financial year. Without a finance bill in place, we cannot afford to give our counties less money than they received last financial year. Winjruok giko ne obedo mar chwalo siling bilion 387 ne counties bang' lalruok ma osebedo kuom kinde. At Article 29 sub 29E explicitly prohibits corporal punishment. Japuonj moro ng'adne twech mar jela kuom ketho mar chwado kendo hinyo japuonjre ma jahigni 9 Nyamira. Penjo medo nyuolore bang' ka jatend kweth makwedo sirikand Uganda Kizza Besigye nyocha omake e limbe mare pacho ka kendo tere e doho mar jolweny ma Uganda. Machiegni kendo penj laktar kokale Ramogi TV ngima en mwandu ma en kidieny mwago mbaka kotenore kod ang'enge kuom nyithindo. Ponono ni ichako ng'iyo nyathini marach kapod otin obro dongo kong'eni mane en. Ichako goega kapod otin, ichako yanye kapod otin obro ng'eyo ni mano e kako nego beni timo. Samoro gino osedhi aming'a ma gino odhi motegno kuome ma chiane kata self esteem ne odhi piny. Seche ma self esteem ne odhi piny kata kaponono dwa timo gimoro e skul to konyal timo nikech ni seketho chiane miduoko piny mokalo. Ing'iyo kode kod weche mag ang'enge odhi ogore gi ji ang' nokete chandruoge ma opogore opogore. Kata yore ne mag somo ok nyal bedo maber kata matin. Bende inyalo choki, bende inyalo ket kare, bende inyalo ng'i kaka ngimane inyalo chak iloso kendo koso. Kuom mago gi moko mathoth nyako Ramogi Ajwang'a kidieny ni in bende warwaki mondo mi wagoye mbaka wang'e ni kaka wanyalo tieko gini kanyakla. Gi kanyo ne ema wagike. Wang'e ne kaka inyalo choki, kata kaka inyalo losi, kata kaka inyalo kony ka gini pok odhi mabor ahinya. Apane kwa pok wachopo kanyo wang'e gik moko ma effects. Ya gik moko manyalo wuok, ang'o manyalo timore nyathi ma osekalo kuom ang'enge. Achiel ni en ng'ama ok nyal tudore gi lit ma ng'ato winjo. And therefore yot mondo omi ng'ato oket lit kabisa kuom ng'ato. Gima notimore ne cha obende kochopo ng'ama duong' onyalo dwaro mondo otim ang'o otim ne ng'ato. Yes. Kapod gitindo kama bende yudo ng'ama go dala yot mondo otim ang'owa ogore gi jowetegi. Ng'ata makalo through ang'enge obed sexual, obed gocho, obed ayany. Violence kao mayowa esteem. Yes, chia. Mibro yudo ni ng'ama inyo obro nenore kaka ane ng'at ma nono kabisa, onge ng'ama ni nono marom koda. And they cannot be sure with themselves. Gin gineno mana seche te ni I'm making a mistake. Yeah? Then class, somo bende ibro yudo ni nyaka gitim ang'owa, nyaka gidog piny kabisa. Social skills ok onyal tudore gi jok moko be ma ok nyathi minyalo rado godo, timoso kata mamosi kata ma engage jok moko, tugo gi jok moko yudo ni ok onyal tugo kodgi bende. Koro yore mwanyalo tiyo godo. And then machielo bende most importantly, ibro yudo ni inyalo yudo ni nitiere kata developmental challenges or delays. Nikech ng'at ma igoyo ibiro yudo ni samoro kata dongo ne bende ok tim ang'owa othirno. Nitiere jok moko ma be igoyo ma tim ang'owa ma samoro inego, samoro moko bende tim ang'owa bedo kata gi ng'ol. Yeah? And then maduong' bende nitiere moko bende ka koro gisebet madongo onge kako nyalo herore gi ng'at ma samoro notim ang'owa nodwa nege kotisni. Cases ma wantie gi nyathi to wuon gi ene enemy ne moko dwar gine kata min gi okodwar kata winjo wach. Okodwar kata neno gi. Okodwar neno. Gik ma wanyalo timo achiel en loso awareness kaka watimo ni mondo ng'ato ng'e ni nitiere kidienje mang'eny
mag violence. And ng'enyne samoro watimo to wadwa tude ni mae ma nyathina atimo ang'owa adiscipline. Yeah? Mae nyathina ayanya matis. Yeah? Mondo ya wiye. Diseche moko michwadi tiwacho ni in ok achwadi. Ng'ama chwado en ang'o? Mana fuone ema timo ang'owa? Ema golo e wiyi. I think that one should not happen. Yeah? That one should not happen. Onge gima golo fuo e wich moloyo wuoyo. So creating awareness, jok mabende okalo otue, you know, ng'ato mogo nyithindo, ng'ato motimo tora gi nyathi. I think there should be no debate about that. Oter mbele. And apani maduong bende onego bene wan te wang'eyo ni wan children officers, you know, volunteer children officers. Magi mora miwinjo kuom nyathi wantiere gang'o responsibility mar reporting. Aseya online kedar wakimondo miwago mpaka ni kanyakla nyakwara Ramogi Ajwang' intiere kod penjo mora kata intiere kod gimoro madiher mondo mimede mana kaka winjo jalony marwa wacho ni waduto te nyaka waked kod rang'enge kuom nyithindo. Hello, penj laktar? Machiegni? Okang'eyo kiwinje maler, okuwuog maler kata matin. Inyalo yudowa bende kokalo yor Facebook page. Facebook page wa en Ramogi TV #penj laktar kata Facebook page wa en penj laktar. Ibo yudowa kanyo mondo mi penjo tema inyalo bedo godo. Weche mag awareness gima koro watimo sani ni to ji duto te obed ambassadors, ji duto te obed jombetre ma iwuoka to kineno ka gimoro timore marach kamoro ti wuoyo mondo mi waduok chien ang'enge kuom nyithindo. Wang'iyane kaka wanyalo tieko ang'enge kuom nyithindo ahinya e sikunde nikech ka bende ni wayudo ni nitiere chandruok maduong' matamre gi nono. Nyithindo nyaka ng'e rights margi. To gima kendo rach ne jok madongo ka idwa deal gi ng'at mineno ni piny to chal nong'eyo right ne. Apano tudre gi gima japenjo ne dwa penjo. Kodwa temo wacho ni nyathi nyaka tim ang'owa nyaka rie gimoro kailano. Lakini apano nego winji ni rieyo nyathi gi del gimidwa ni luong ni rieyo no ok otudore gi chik. Emomiyo waluonge ni kalo ratiro mar nyathi. Yena mondo mi akaw simbe Enok kaeto wadhi nyime. Enok, hello, penj laktar? Ma Enok mabato dambi. Kora penjo ne ya. Iyudo ka samoro nyathi kiwuok kode kata kuota yudo ko kata ng'ane tingwa tema gimoro makamago kopiny. Nyathi neno kore dongo mana kamano to gitende nang'o jaloyo. Kanye kama ne wantiere, nyathini bende dongo gi kite moro nikech en dhano. Entiere kod kite moro, entiere kod attitude ne moro ma samoro janyuol wuoyo kode to kuta kaka Enok wacho no. Kese enane, tisetimo wuoyo kode to kowinji. Onego bed itimo nang'o kaka janyuol? Achiel ni kuot cha onego nyisi ni nitiere gimoro ma ok ber gang'owa, nitiere gimoro madiyo nyathini kamoro. Yes, it is a sign, en ranyisi nitiere gimoro ma ok tim ang'owa, ma ok dhi kuome maber. Onyalo bedo kata ni ng'ato timo ne gimoro oko ma ok berne. To nego apani en gima waselose ga ni achiel gima nyithindo biro kuongo ng'eyo or timo yo mwang'eyo ni gimoro rach kuomgi en withdrawal. Yeah? Gimiwacho ni nyathi okuota no. Onge ng'ama kuot in happiness. Onge ng'ama kuot ni kecho mor. Apani mano gima nyaka wang'e. Masa moro samidwa nyathi okuoni onego bedni in asebet kode nade. Makna kar kuot kanyo akawie simb Bernard kaeto wariwe gima wantiere godo ni. Bernard, hello, penj laktar? Hello, ma Bernard Adieso mare Obumba. Amor kod puonj ma jalony kelo. To penjo mara en ni ere kaka wanyalo tiro ang'enge kuom nyithindo kokalo kuom domestic violence. Koko mae ot ayan samoro janyuol yanyo godo nyathi gik ma kamago. Ere kaka wanyalo tiro magi to
tuoche mag makoro kelo kuom nyathi, ayany mar nyathi, gini machalo kamago, ere kaka wanyalo thirogi. Apa ni wasemule moro Bernard nokoyude to pod wabodo kadoka kanyo. Watieka ne kor kuot cha mabende ne wacho ni ranyisi en sign ni nyaka bedie ni gimoro rach. Kato wabi ira Bernard. Koro samora mora ma ng'ato kuot, kato bed mana an, kato bed in. Kuot nyiso ni ntiere kamoro ma ng'ani inyore. To ng'enyne nyithindo ok wadwa timo ang'owa, ok wadwa chiko ne itwa. To ng'ama dwaro chiko ne it moloyo en nyathi. Neno kuot. Kikawo time ni maber, ibiro yudo ni ntiere gimoro motimo ang'owa ma omiyo kuot. But again, ibiro gi kwinyo. Ma kwinyo ne mwasewacho ne en violence cha. Onge gima idhi timo ang'owa, onge gima idhi yudo kuom mano. Koro apani gima duong' motenore gi mano nyaka wang'e ni samora mora ma nyathi okuot, samora mora ma nyathi ywak, en ranyisi ntiere gimoro mok ber. Ibiro yie koda nitie seche moko mochodo nyathi ywak to onge gima otimi. Koro we mondo atim ang'owa, amiyi koro ywak. Wamake kanyo, waboriwe kod mar Bernard, antiere kod Evelyn e line. Evelyn, hello, penj laktar. Hello. Machiegni. Machiegni. En mana penja ta ni ko ko ta ni ta. Ang'o momiyo ni japur? Ang'o momiyo? Omo ero japur. Ni japur no ko. Kwa winje manera ahinya kwayo producer na mondo mi okaw na penjono kaeto chwalnwa. Hello, penj laktar. Hello, machiegni. Mai biro iluonga ni Malen Kandala mar Apimbo. Koro awacho ni ka natin mamwane chwada to anyenje gi logoya. Koro gini do oketo luor kuoma. Sani to ane oda. Koro miyo ka yani kata kubocho na tawinja ka luor apenja man to koro ang'o marach yawa. Koro mati konyo na. Oluri nyaka sani tene ode. Wadog chien ka Bernard kaeto wachwalre nyime matin. Encha beda do penjo mane cha? Ne gin weche mag kuot mane wacho kata ni non matut. Ka nyathi okuot mano nyiso ni nitiere chandruok. Ka nyathi ywak nyiso nitiere chandruok. Ka en nyathi ma wuoyo gati neno ka koro ling mano nyiso nitiere chandruok. En nyathi mantiere ga kod appetite ne ok many, owe chiemo nitiere chandruok. En tiji kaka janyuol mondo mi no ni debede ni ang'o marach. Kik wachak waluo violence by go koko kata goe mondo mi watiek ma wapani nitiere ni. Apani mago gin very clear signs ni ntiere gimoro ma ok ber e wi ng'ani ma ok otimo ang'owa mochocho morne. Ineno mana kaka samoro kwang'iyo komachielo mar health cha, sama ng'ato nigi fever, it is obvious ni ntiere gimoro ma ok timo ang'owa ma ok ber gi ng'ani. Sama nindo ne okethore ja kaka ng'at ma okuot cha, kibiro ing'iyo maber ibiro ni kata nindo ok onind maber gotieno, kata konindo to entie gi nightmares, lek moko ma buogruok kande. Koro apani ber mondo ong'e, Bernard ong'e ni mago signs ni gimoro ok ber. To gini gima nyalo bet no kele samoro kata mana ine mikele. Samoro kata isechwado nyathini to kendo pod idwaro notima ang'o mokuodi ka, you know. Adwa ni wadhi ane Simba Evelyn, min gi ne goye kabisa kotin. Kaeto jawinjo wa mano, janeno wa mano lalnwa cha, ka ne nyathino dhi high school, nitiere japuonj manohero kabisa. To chopo kamoro makoro kodwar japuonj no, makoro gombo kata nolok japuonj no kata na ogole school. Debede ni ang'o manotimore ka wacho bende ok wach gimoro amora. Wachak gi mar Evelyn. Apani Evelyn tudore gi gima wawacho. Ni gimoro amora motimore e tinwa ka oko orumo to nyako tim ang'owa nyaka chandwa. Wantie gi ji makamano mang'eny. Evelyn de kailago mang'eny. Ng'at ma ok nyal loso kata chuore timone gimoro marach. Ng'at ma kata otimne gimoro marach ok onyal wacho mana nikech gik manotimo ang'owa mano kale ka. Ng'at ma en seche te oneno mana ni an ama atimo mare. Ento koro sani koro makoro ang'o makoro nyalo bet no osewinjo. Koneno simin gi to tetni. Yes, yeah.
Koro magite ibro yudo ni mano gik mane waluongo ni gik maweyo mbala e ngimawa gin gik moko kaka Evelyn otim nang'o kwa keto yo machuok. Evelyn ntiere yore mang'eny ma watiyogo, lakini masani ma watemo wacho kabisa en ing'iyo ang'owa jalony ma apane counties wate dho pod ok watim maber ahinya. Inyalo dhi to ibro yudo ng'ato ma itimo ang'owa milosogo, but kata kowe mano inyalo yuda ng'ato ma untiere go machiegni tinyise nyisa experiences gi te gik mane kale. Aneno ka thuolo mayo wawang'wa to kapo nono mano ka pacha no kan jalo nyewechegi in jalo nyewechegi ka Evelyn ochoma min gi to insesa ni mama no kwadhi maber ahinya kwati kit katin ando kamorgo ipani mabende achiel kuom yo monyalo solve go problem ni ng'enyne onge jonyuolwa mabiro yie ni nohinyowa, onge japuonjwa mabiro yie ni nohinyowa. Die kamoro ma wacho ni jopuonj nitie gi enemies ma ok ginyal mang'eny ma ok they can't imagine. Yeah? Koro idhi kwa ng'ato ng'uono ma en ng'at me pakore ni en manotim ang'owa olosi bet gima intiere cha. Koro apani mano wamedo tudore gi gima mental health en. Nintiere gik moko ma wadhiye through, nitie gik moko ma samoro we are not stable emotionally mana nikech ok gima otimre sani but gimoro manotimorenwa ka watindo. Gima notimo nyathini gi japuonj ni pok ong'e nyaka sani sa oserumo to okageo kaka idhi duoke thuolo machuok mokalo koso ang' nwachiw namba mondo mi koro jonyuol ne nyalo tudore kodi. Nyathini kano donjo e skul ni nohero japuonj ochopo kama ok odwar japuonj ma ogombo kata ni mondo mi ogol e skund ni. Gimomiyo ok owachi? Apani mane nyalo wach oko mar ang'owa mar tent. Yes oko mar tent. Ponono ni ng'ato dwa tudore kodi nyalo yudi kanye kod wach mogik kotenore kod topic wa ma en ang'enge kuom nyithindo? An atiyo gi Amani Counseling Center. Wantie gi offices, wantie gi office Kisumu, wantie gi office Siaya, wantie gi office Mombasa, Nyeri, anto antiere head office kai. Yeah, Oginga Odinga Way Mwalo kai. Yeah, number na en 0723 798 932. Yeah. Wanyalo nuoyo? 0 7 2 3 9 9 0723 798 932. Erokamano ya jalony Dismas adok erokamano kenda mori kauga thuli biro wapuonjore kendo wayaw pachwa moro watimo gigi kok wang'eyo to apani wang'eyo to wakelo chandruok ne nyithindo kokalo kuom chenro ni nyaka Ramogi Ajwang' ageno ni puonjori achiel ariyo adek kako nego bed ni ing'iyo ranyisi makineno tinyalo chichi nyaka bedie ni gimoro racha to ang'enge en ang'enge onyalo bedo e yor wach onyalo bedo e yor goch onyalo bedo e yor kaka iwuoyo gi nyathi onyalo bedo kata kaka itreat nyathi kaka ituone chiemo kata kaka inyiewne jomoko gik moko teno kinyiewne mago duto te gin ang'enge ma ang' noroch ngima nyathini e higni mabiro moro kidhi nene sani to dhi rocho ngima nyathini mang'eny ne jalony marwa erokamano mang'eny ne jowa ma wan godo e studio ka Alevis kachiel kod Kev Geni mwantiere godo e studio ka jogo picha duol erokamano mang'eny ne director na Philip Ochieng wod Migori erokamano mathoth ne producer na Papecho Koth mano nyameja erokamano mang'eny ne in jahera mar chenro ni kiko beda mbaka wang'i kaka wanyalo konyore waket ngima nyithindo gi obed maber an owuon iluonga ni Ruth Otieno ka wawacho ni ngima oriti masani. Thank you. Nyaro meja. Okating'o namba